tudo e ute thieth mago mag piny owacho. Gavana ma Kisii Simba Arati oseyo monj manyotimore ma oweyo ka jochiw thieth ariyo mag kauntino ohinyore e gweng' ma Nyamarambe e kar chung' od bura ma South Mugirango mane kinde ma bende ne gichwalo tijegi. Arati koro dwaro ni joma notimo monjno omaki mapiyo kendo kawnegi okang' mar chik. Mana kaka ripota marwa Brian Nyilima lero, jochiw thieth e kaunti ma Kisii sani koro osekuno dhi e tich nyaka ne monj ma kamano timre, ka gidwaro ni arita margi mondo oket motegno. Kamae kaka ne gik moko chalo e gweng' ma Nyamarambe chieng' tich adek godhiambo. Pichnigi ne ogo kod ong'we yamo. Rowere moko ma kwan gi ok oyangore ne omonjo jochiw thieth ariyo ma kaunti ma Kisii e kar chiwo thieth Manduru, kama ne gidhie kawo gige chiwo thieth mondo gichwalgi kuonde mamoko. Kata obedo ni ne gitemo kar nyalogi mondo giresre, ne otamogi. Gikone ne giyudo hinyruok kendo nyamburko mag kaunti ne okethore. Jogweng' ne olieko ni jochiw thieth go ne temo daro gige chiwo thieth kawuok e kar chiwo thieth Manduru nyaka e kar chiwo thieth ma Nyaribari Chache. Kata kamano, jochiw thieth go nokwedo weche go. They were extra equipment. It was not that the equipment were being removed there and leaving the facility without any other equipment to use. It was just an extra equipment that was being used so that we can save lives in another place. Gavana ma Kisii Simba Arati oyango monj ma kamano kendo lero ni en gima ne ochan kod moko kuom josiasa ma kaunti ma Kisii. Daktari wengi wako hospitalini ambao waliumizwa na wakora ambao walikuwa wametumwa kule kuvunja mali ya hospitali. Bang' monj ma kamano, jochiw thieth duto ma kaunti ma Kisii ne okuno dhi e tich kendo nano ni ok ne gidhi ngang' nyaka chieng' moro rid arita margi. Arati ne igeno ni dhi romo kod jotelo mawuok kuonde mopogore opogore e kaunti ma Kisii mar manyo yo minyal tiek godo pogruok kendo kelo kwe ma nyaka chieng' e kindgi. Kwa hivyo nataka niwaulize wana DPP, tafadhali, nimekutafuta leo na nataka nikuulize kama mnataka kukue na usalama mzuri kule South Mugirango. Wale ambao walihusika moja kwa moja lazima wakamatwe, washtakiwe. Komanda mar obila e kaunti ma Kisii Charles Kases bende noyango wachno kosingo ni nonro matut dhi nyime kendo gidhi yudo rowere manotimo tim kamano malo kod gidwaro mar chik. And we wish to request our people down there in South Mugirango that these are the government assets which can be shared across the 9 constituencies. Solidarity forever. Brian Nyilima, Ramogi TV.